Orindi maliet kikelo nigi saa aluoch ji panoran. Mileno yuak ng'omwacho no upana nyachamo pesa wadwa. So nwanyo ni okay, ka ok inyal chamo to kara wadwa trust. Aluoch toke ni akono milene what is happening. Wadwa chako this project. In gi pesa di mondo wa budget wangeni kata kwa timi in phases ginene jo masons biro tieko wan gi jo roofing kama aluoch kata pesa ne milionge go by then milio chako bagwani pesa kiano keto kia a locked account wakone ni one we don't even want that money, just screenshot makono wani pesa no is there. We don't even want to know kia ngogi nigo ki wacho ni a locked account jadi M-Pesa to show that locked account ishia kai bwana ngene mileno fonyro nyaka message mar M-Pesa message mar M-Pesa nade manyiso ni the owuondo one account no will gigine will pin ofoch ieno miliko no wani kia line mar account no we Nairobi tendala aluoch we have covered mili kaka the committee members okadwa riambo mili no tieko pesa no chon. Orindi maliet kikelo nigi saa aluoch ji panoran.